Jara magwara jodala magena goni rudwa kana Nyasacho niero kamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova Nisi Yawe Adonai Ebeneza olose thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah awuok e kanisa mar Bahati Ministries no ler e piny Kayole to kapok wawacho wach moro amora jera magwara to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong' iber manade Ebeneza Adonai El Giboja wa Shalom Rabi chunya odendi chir mar choke nyakwar joka Jesse erokamano kuom loso thuolo ni mondo yal weche ni kinde pod nitie nomara kuom Yesu Kristo amen. Jera magwara adhi wuoyo kuom jadwar manyo le samidwa manyo le tiluongo jomoko man kocha mong'e mako le mong'e chiko le mong'e chuo le jo saba iluongo jo saba jo tudu dwar ging'e kaka inyalo tudu dwar mama kijaka jowi mama kijaka omuga ging'eyo kaka inyalo tim iluongo gi to gibiro wasomi gimondiki e mumb Jehova mar loyo mumba kona niya e chakruok 49 matindo 29 mumba kona niya jodwar ok jadwar achiel jodwar moriwore bwelo kacha muchako duogo bathe koni jodwar manoriwore manobede aput moro gotieno to giwacho ni ng'ama idwa law en Joseph ma wuod Jakobo mumba kona niya jodwar nolaw Joseph matek e kinde Christmas kaka ma gimanyo nyithi ji e barabara mondo remb ji odong' e ndara mondo gidong' e ndara ne gineno ka higa mokalo nokel katonde madongo igi nowang' jodwar nobet giwacho ni to dwa manye nang'o to kawuono ni wawacho ni wachung' ewi remo manochwere Kalvari remo man gi teko remo man kod loch remo manyalo e nying Yesu ja Nazareth thuolo ni kawuono ni wawacho ni ibiro dhi maber mana Ayubu 22 matino 28 gimoro amora michano timo e kinde ne thuolo ni e seche gi biro dhi maber mana Ayubu 22 matino 28 duong' odogni ratego jodwar nolaw Joseph matek ka gibaye gasere samila ibayi kod asere imanyi kata in mane od gorofa imanyi kata idake gated estate ma estate midake ka ng'ato dwa donjo to kuongo ndiko nyinge piny nitie ng'ato mondiko gimoro moketo gimoro e chuny wiye gire no ondik ni chui ne kapok ikalo chui no to kiyude to jodwar to kadwa manyo ng'ato to gole nyaka e gorofa ma nyathi gore piny matek seche moseket nyaka seche midwa cham gik moko mabeyo seche go korka jadwar liwe mago e piny mong'ogi kawuono ni mumba kona ni jodwar nolawo Joseph matek ka gibaye gasere to jateko ma Nyasach Jakobo mano chier mar choke nyakwar joka Jesse manya Israel nochodo leche mago gich bedegi e nying Yesu sane wating'o rora chier mar choke obro chodo gich bedegi kata gibigo tieno kata gibigo kinyi e nying Yesu ja Nazareth ondike Mathayo 10:13 gimoro amora mawuora manie polo ne oko pidhi biro pudho oko mano Yesu taya ema wacho chier mar choke wuon warruok mumba kona Isaya 22:25 chieng' no musumal manogur matek no pudho oko wakelo Yesu kulohama e kinde ma thuolo ni mar sikuku ni wakelo Yesu ratego Jokolosai 14 wacho niya norucho gima nondiki manotwewa kata bendiki ni ok inidhi maber to wacho nondiki Ayubu 22 matindo 28 niya gimoro amora michano timo biro dhi maber e nying Yesu ja Nazareth gimoro amora e kinde mar sikuku ni obed dak ni obedo ala michano timo e nying Yesu ja Nazareth ondiki e Jeremia 40 matindo 4 asegolo nyororo ke lweti mondo idhi kumnyalo dhi Babylon inyalo dhi awala inyalo dhi tedo ondike Jeremia 1 matindo 10 winji wodilikia asemi teko mar muko gi pudho gi go piny kaachiel kod gero kod pidho wan gi teko mar gero miechwa sani udi mane gidagi ni ok nochung' mtokni mane gidagi ni ok wanariembi ni mago to mtokni mabibro moe marieba to tiende gi loko nyange nyithindo tugo go e nying Yesu ja Nazareth norucho gima nondiki manotweyowa nying Yesu ratego duong' odogni wendo Johana 5 wacho niya simba oromo kod wuoyi molewo e dho yawo higa 38 kanye modhume kisungu gi joma ne gisomogo nyaka joma ne gin ge mbalariany ne biro kale kanyo ka chieng' chame koth goye kata obed mana koth mar pe buru kanyo goye
To sama noromo gi Yesu ma jamak lwet ji, iluonge omuga chier mar choke, owacho ni kenda lero ni ka sa oromo to joma tar biro leny marweny ji. Jaywe pi wang' osechopo ka, iluonge Yesu meja. Odonjo dala gi Lazaro ja Bethania, oyudo ka jodongo bede tie achiel girita adek der kayiem. Ginyiso jodala gi Lazaro ni dher ni ema nowach ni mondo yang' nwa ka Lazaro tho. To sama simba nodonjo osiep gik madum, mier manowe kucho magin nowene gi mana go tong'o kunyo choche makata yawuoyi graduate, to nogone gi rod blok. Jodwar nomanyo dalano momenyo sulwe mag nyithindo me dalano kaka nomenyo sulwe mar Ruodhwa Yesu Kristo. Mae kinde mane jodwar nomenyo sulwe ajuoke moa yo wuok chieng', ging'e menyo sulwe mag nyithi ji. Kawuono owacho niya, onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Mano Isaya 54 matindo 17 ondiki niya, e Zaburi 107 matindo 16, oturo dhorangeye mag mula, mago dhorangeye manolosi ka chukod mono kalak gi matek, maleche mag ng'ut gi owuok, to wenge gi omorore kowuok oko. Giwacho ni pijo ka ng'ane tok nolowa. Wawacho ni nying Yesu nyalore. Jeremia 23:29 wacho niya, wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obaro lwanda matindo tindo, obed lwanda manokete i piny nyar ng'ato, ma nyar ng'ato osemadho ne fwago, nyar ng'ato osewuotho ne, osetemo koni koda kocha. Wang'eyo nyako ma iye nochwer higni 12, ma iye nochwer tobo ka jochiende magweng'gi oyawo fireji mag iye madho. Sama noromo kod Yesu nyamrerwa, iluonge chief physician mane seche mane ijiro nochung'ie, wawacho nondiki ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Ondike fweny 3 matindo 8, aseketo dhoot mbele ni moyaw ma onge ng'ama nyalo loro. Ondike Mathayo 11:28 ni biuru joma ogangore gi misike mapek abiro miyo uyweyo. Ondike Isaya 61 matindo 7, kar bedo kod wich kuot, ibiro bedo kod pok nyadiriyo. Ondike Zaburi 40 matindo 2, no yuaya kogola chuodho matimo todo. Ng'ami gole chuodho matimo todo tini mano ng'ama ji okodich godo. Spirits mag rejection oket kuome, kato bed nyako majaber kamotede okotieki dweche 3, kato bed wuoyi majaber machal nade, to gigene ok nyal dhi maber. To Mumba kone Ayubu 22:28 ni kochakore gi sama wachung'ie kane, chung' malo kijachir kiwe ka Mumba wacho niya, gimoro amora michano timo biro dhi maber. Nying Yesu ja-Nazareth, giyie gidagi gikel wiyi ang'o mogole piny mane, gimoro amora michano timo biro dhi maber. Duong' odog ni Yesu wendo. Jeremia 30 matindo 8 wacho niya, aseturo jok mokete ng'utgi, jok manoketi samoro noket kisomo, noneni kane namba mane igoyo, to noyudi ni ntiromori gi jok notweyo yore ni manyaka kawuono. Wakelo wach kwa wacho niya, Zekaria 4 matindo 7, kata dobedo ni chandruok momako Zerubabel dongo ka gode, to an Jehova Nisi Yawe Adonai Ebeneza abiro pieyogi kaka pewe. Ondike Hosea 8 matindo 7 ni jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi. Mane gik ma wasigu dware be momiyo gidhi gichokore gotieno mondo nyithindigo kata som, to gilokre jochang'a, gilokre jochwak chang'a, moko lokre jopuonj ji madho njaga. To Mika 7 matindo 8 wacho niya, yaye wasika weuru gona siboi, kata obedo nalwar kaminena lwarini, madalana olokore kar nyiero, ji wuotho e nyim dhorangach ka go tiklo, neno ka nyithinda manonego konya kawuono maramo tieko. Yaye wasika weuru gona siboi, nitie Jehova Nisi Yawe Adonai Ebeneza. Ondike Zaburi 30 matindo 11, oselonyo lepa mag ywak momiya lewni mag mor. Mano Nyasaye mapokolo, mano Jehova manoloko nying Ana mane migumba mane onge nyathi, makane chinyieke ma Penina gi aora to nyinge, godo siepene gi ngiako nyangro ni rararara. To sama Jehova nobiro, omiyo Ana nya Samuel janabi e piny Israel, ma e Jehova manoloko nying Jakobo. Ukone ni Jakobo kochakre kawuono ok chak luongi Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Ma e Jehova manolongo nying Joseph ma wuod Jakobo e piny mawendo mokete prime minister. Ma e Jehova manoloko nying Sarai momiye nyathi ka ndalo oseniang'. En ang'o manotemgo lwanda motame loyo? Duong' odog ni Ratego, iluonge ni teko mar joma nyap, iluonge Jalimbe.
iluonge jamak lwet ji, iluonge Jehova Jaire. Jeremiah 29 matin 11 wacho ni gik machano ni gin gik mabeyo. Ibiro sudo kidhi mbele Ayubu 19:25 wacho ni nitie ng'ato malo ka pabro chwaka kinde giko, kata dala wen dala modong' chien ma ji wuoye kaka dala nodong', kata yawuoyi ne somie ten dala modong', kata ji ne ng'enyie ten nyiri ne ng'enyie to gin nyiri mokwamo. Japuonj biro timo limbe, iluonge nyalo mar gik ma ok nyalre mane Yesu mwakelo kawuono ni koliko timo limbe to weyo duoko, obiro rondo wasiki e lela. Iluonge sipana magonyo richo, sirikal mabiro yao jela mane Yesu mwakelo sani. Iluonge sirikal obiro yao jela manade mamako ng'ato motweyo ng'ato. Anwoyo ni sa 6:17 wacho niya, kar bedo gi wich kuot ni nyithindi wuoye kaka nyithindo morondore, kar bedo gi wich kuot. Isaya 61:7 wacho ni kar bedo gi wich kuot ibiro miyi pok nyadiriyo, igeni molal Jehova biro duoko. Fweny 3:8 wacho niya, aseketo dhoot e mbeleni moyaw ma onge ng'ama nolor kendo, kata gibiji wich ang'o sa adi tich adi. Aseketo dhoot moyaw e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Duong' odog ni ratego. Ondike Ayubu 14:7 ni ka osetong' yien to dong' onyalo ti kendo, onyalo loth kendo. Mumba kona niya, dala uma ni wacho norumo no, dala no bro loth kendo, dala no bro loth kendo. E nying Yesu ja Nazareth, dak mane ging'eyo norumo no, makata ni tim arus majaber, ma ji bende puoye kor gweng', to gin gigo ni siyo be wanane, wabiro mana neno. Wanto wacho niya, giwacho ni gibiro neno Yesu ja Nazareth, kata giwacho ni gibiro neno, to gibiro neno Yesu ja Nazareth mane umuga mwakelo sani. Ene jatend lweny, Zaburi 90:17 ema somo sani ma wadhi godo kodi e lamo. Zaburi 90:17 asomo muma maler mar Nyasachwa mapokolo. Duong' odog ni Ebeneza. Ruoth Nyasachwa, gwethni mondo bed kodwa kendo konywa e gik moko duto ma watimo, mondo wadhi maber e tijewa duto. E thuolo mar sikukuni bed mondo idhi maber e gimoro amora michano. Joma onge go, Nyasaye mondo timnegi ng'wono. Joma nie safari, Nyasaye mondo chung' kodgi. Gimoro amora ma uchano timo, Nyasaye mondo dhi kodi. Duong' odog ni Nyasachwa, wadhi kodi e lamo. Jehova Jaire Adonai Ebeneza Elgibo. Duong' gi pak odog ni jatend lweny. Pare nyathi sikul ni, pare mama ni, pare jaduong' ni. Era ni malicho siri jogi ruodha. Ichiel gi ng'wono ni maduong'. To mana kuom nying Yesu Kristo. Amen. Jara magura jodolo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 0707 70 5376 anuoyo. Namba na machielo en 0707 70 5376. Mad Jehova majasiri joge osiru kawuono jodalawa, osiru kiny, osiru ndalo kondalo. Amen.